Ero kamano kum ketera Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro moro mar duol wan gi wendo modhial mosedonjo studio ka mheshimiwa Eliud Owalo men jalar kom tend piny Kenya kendo jatend PPP mano People's Prosperity Party. Ero kamano nyoko mwasechegi. Ero kamano. Ang'o momiyo jo Kenya onego goni kura kaka jalar kom tend piny Kenya? Ing'eyo Trevor ni asebete private sector kendo asebete sirikal. Tang'eyo tabu ma jo Kenya ni godo. Sani jo Kenya ni tabu adi ariyo madongo. Kamoro amora midhi e Kenya ka. Ng'ata miwuoyo biro nyisi ni gionge pesa ofuko to kendo gichandre mondo giket chiemo e mesa. Gik moko adi? Gik moko ariyo. Gik moko ariyo gi emonego wapambanago. Tan awuon aneno ni an gi suluhu yath mwanyalo thiedho go tuo ariyo ma jo Kenya nigogi. Gimomiyo ji onge pesa en wach osuru. Osuru mani malo. Iyudo ni osuru ni malo ma ka ng'ato chulo osuru to onge pesa moro motimang'o modongo malong'o. Mana achiel. Mar ariyo bech gik moko bende nang'o? Bende ni malo. Matiende ni koro kabang' ka ng'ato osechulo osuru pesa modongo mathin cha koro mondo omi oyud godo basic needs gik machalo kaka chiemo koro ok yot. An awuon kaka ng'ama osomo weche mag uchumi ang'eyo gimonego watim mondo waduok pesa e mfuk ja Kenya to kendo waket chiemo e mesa. Mokwongo an koyiera president. Usuru mani malo ni asego kwano. Income tax adhi duoko piny. Agole 35% ma entie sani oduogo piny nyaka 20%. Nyaka 20. Nyaka 20. VAT makelo tabu kabisa e bech gik moko. Obed sukari king'iewo VAT nitie. Obed chumbi king'iewo VAT nitie. Asego kwano koyiera president adhi duoko VAT no agole malo 16% ewi 100, aduoke 10% ewi 100. Income tax michulo kalure gi yuto mar ng'ato. Mar ng'ato. Corporate tax mar jok maloko ohala. Adhi ng'ado gi 5%. Yeah? Across the board. Wan kendo gusuru mani kar computer ka iluongo ni digital tax. En adwa ni waruche oko kabisa. Gimomiyo adwa ni waruche oko nikech kar kanyo ero ema wantiere gi thuolo mar konyo joma kijende gi joma nyiri mondo yud tije sani. Sani tich andika mideta kaka ineno data maber ni. Sani githin. Yeah? Tiyudo ni nyithindwa pod wagolo kada la kucha ibiro Nairobi ka kata dhi e taonde mamoko ni biro manyang'o biro manyo tich. To gimanyo tije maonge tich mibete office ni. Gionge sani. Nyithindo wasepuonjo mochopo university to giangaika town kar kae gionge tije. Emo mineno jo siasa tiyo kodgi marach. Iyudo kata nyathi mose tieko university to ne chulo siling 200 mondo ba ng'ato gikidi. Kamwa nyalo konye kijende gi nyiri masani en mbui kar kae. Kae ni maka wabet gi program maber mwapuonjo gi weche mag computer. Bang' mano ero to watudo gi kembe madongo loko kucha. To gitiyo ni kembe ka gine kor gweng' kae. Sani ok ochuno ni otere ng'ato loka kaka ne itero nyithindo loka chon cha. Iyudo ni kor gweng' ni choka rambe ni ng'ato dwa tero nyathine loka. Sani nyithindo gi nyalo bedo dala kar kae e kor gweng' to gitiyo ni kembe maloka kucha. Kendo iyudo ka nyathi nyalo kata bet ni tiyo ni kembe 3 kata 4. Okinyi otiyo ni kambi moro Amerika, odiochieng' otiyo ni kambi moro Uingereza, odhiambo otiyo ni kambi moro kata Germany, otiyo ni kambi moro kata India kucha. To kendo ichulo gi $1. Kae nie kama wane gang'o gi thuolo mar konyo kijende wa. Omiyo ok ochuno ni waket tax kanyo. Gimomiyo tax nitie malo kabisa en ni wachoko usuru kuom ji mathin. Iwinja? Joma chulo tax Kenya ka sani gin ji milion 9 kende. To jomonego bende chulo tax gin ji milion 27. Gin ji milion 35. Ji milion 27 gi ok chul tax nikech gionge yuto. Koro gimonego watim onego wane kaka wadhiro pesa kuma joma mine nitie
mondo lok go ohala kuma kijende nitie e jua kali kucha nikech sani gionge yuto jogi kwa dhiro pesa kuonde ma gintie ni ma gibet gi yuto to gibiro chulo ang'o gibiro chulo osuru manyiso ni wanyalo duoko osuru piny ya wanyalo duoko osuru piny to kendo pod wachoko the same level mar osuru mwachoko sani kata mang'eny wadong' ane wach usuru miwacho no maber wacho ni income tax idho duoko koa 35 nyaka 20 VAT 16 nyaka 10 computer tax 5% digital tax iwacho ni en dhi gole chuth kabisa ing'e maber ni gope mag Kenya kaendi ichulo gi usuru atamalo 80 ito gope gida chulo gi nang'o ko usuru gi miseduoko piny kata ncha kane treasury nowacho ni gidwa golo usuru ne joma chulo chamo pesa 30 kadok piny kwano ne ok donji nikech gowi manyaka chul ok donji nigi nikech joma nie treasury gin accountants ok gin economist kaka an I understand gigi malogi iwinja atamalo 80 ichulo godo gope inidwa gole ka gima timre sani gowi mwineno wachulo sani gi Trevor ok wachul gowi mokonyo ja Kenya wachulo gowi mano hol mondo kete projects moko makonyo joma nie telo to nosekaw gope go omiyo gope go nitie majatelo moro nyaka chulgi kiwe wacho usuru gimonego watim onego walor kuo to gi wastage e sirikal kuo manie sirikal ni malo kabisa corruption kwa dino corruption wabro save pesa mang'eny kabisa to kendo kwa dino wastage sani kiwuok kidhi kata mani otende ma Naivasha kakagi ibro yudo kotende gi parking lot mag otende gi opong' gi mtokni mag sirikal ni ji nie seminar iwinja to ji nie seminar gine buche to sani wane digital economy monego be ni buche gi gin gik mitimo kata ka ng'ato nie ode kata ka ng'ato nie office to ji romo kadi ang'oa e office ok ochuno ni ji rom face to face kwa dino kwelo ma sirikal kendo wachako wadhu adino lodho pesa e yore manono maonge tiende e sirikal wabiro bet gi pesa moromo mwanyalo chulo godo gope masani to kwadhi mbele e sirikanda abu dwaro ni wabed gi gimoro miluongo ni zero budget deficit zero budget deficit tiende ni ya pesa ma wan godo e mwatiyogo kata mana yodi Trevor okang'e kata in gi minot ka in gi minot seche mugo budget ok ugo budget gik mudwa timo ni mondo udhi uhol gowi iwinja maber mane gima onego watim Kenya kaka bende e sirikal kik wabed gi budget ni budget wadhi holo gowi e kwa biro finance goda ng'oa expenditure mano kwano ma ok donji ka in economist mano kwano molal itiyo gi pesa mang'oa ma in godo mane gima onego watim kwatim ang'oa kwa dhi mbele to kende sirikanda gima achiel mago dwaro katimo ka donje sirikal kaka president adwa ni watim audit mag gope mwase holo gi te mondo wang'e ni gope gi no hol gi kalure gi sheria mano mokwongo kana ba ariyo no hol gi moket gi e projects makonyo jo Kenya kose ne oket gi e projects mang'oa mokonyo mana individuals joma nie telo to ka wayudo ni gope gi no hol to konyo mana projects manie ang'oa ma ji lodho godo pesa ok mokonyo jopiny then jok mokwalo pesa go unego mak gi mondo uteri ang'oa uteri jeje wadhi ane kidieny achiel kachiel mokwongo gope gi idhi chulo gi koso oyo kama ge gope ma Kenya ni godo gi ichulo gi koso oyo in ka koro yieri kaka jatelo ichulo gi koso idhi tamore chulo gi wabro timo audit seche ma pod itimo audit idhi chulo koso ok ichulo watimo audit pinje mano miwa gope tingi nok ng'i ni pesa go dhi kanye sirikal nokawo gowi wachulo gope mano luwre gi sheria mokaw gi sheria to seche ma pod nono gi non nikech ok en gima idhi timo mato nyaka wachudi nikech ng'eni donje sirikal to chako choko osuru ok ne ka ng'ato no penja kawuono gokinyi to sirikal kidonje tiyudo ka ji omane ni kucha kaneno kwalo pesa te tidhi yudo pesa kune chieng' midonje sirikal no ichako sorano choko osuru to ini wacho ni dhi ng'ado osuru koso king'ade seche midonjo no nikech nyaka imiri thuolo mondi ini donjo ni chieng' mikawo muma ne ming'ade osuru gi kanyo koso dhi rito mondi ka osuru king'iyo ni gope mage minyalo chul mage mok nyal chul nikech nyaka ing'i kaka idhi timo nitie gik moko ma ok ochuno ni miri time gin gik ma obvious ini kiketo muma piny to osuru ing'ado dichiel ang'ado VAT dichiel asego kwanono ang'ado income tax dichiel asego kwanono anego kabisa wach mar digital tax ben gima nyalore in isebedo nyaka sirikal gigo ok timre ga kamano nikech sirikal ka sirikal nigi higa migo e kwano ma giluonga ni financial year king'ade gi diere kanyo ichako choko gi kanye gima timre seche midonje sirikal no ero ichoko ang'o ichoko tax donge
ichoko tax e rate ma choncha seche midonje sirikal tinyalo wacho ni within this period of time ilando no within this period of time wadhi duoko tax ni kama wadwoko tax ni kama wadwoko tax ni kama kidonje sirikal kawa kaka wacho ni itimo yiero dwe maradi dwe maraboro yeah mano tiende ni already in the new financial year nikech financial year mar sirikal chakre June higano nyaka June mangoa maluwecha yeah to inyalo wacho maseche midonje no pod in gi financial year iyudo matiende ni inherit fiscal regime mar sirikal manoti mangoa matiende gigo nyalo lokore mana gi higa achiel okochuno ni nyaka lokre mag higa achiel nitie gimiluongo ni supplementary budget samiloso supplementary budget no inyalo ng'ado gigo to seche ma mano timore nikech bengi na tamalo madhi chigni 70 ichulo gik ma dongere luongo ni recurrent expenditure osara mek ji gik moko mag gopego eko idhi riembo ji tich nikech jogi nyaka chul to pesa idwa golo kanye omenda nyisi gimoro kiloro kuo idhi bet gi pesa instant awuoyo from experience kana adonje ministry mar ICT na yudo kane wan gi services 350 mag sirikal e mbui pesa mane wachoko odiochieng' achiel ne en siling milion 60 by way of revenue ne watimo digitalization wuok services 350 wadhi nyaka services 22,000 sources mag revenue manie sirikal nodonga kaka ne gin cha ji manie sirikal nodonga kaka ne gin cha to revenue mar sirikal kane wadino loopholes ma ji lodho go pesa kagole sirikal kaluwore gi services mane wakete mbui nowuok from million 60 nyaka siling bilion 1 mano nyisi ni gik manyalre problem ma wan godo ok en nok mar pesa problem ma wan godo en kuo muva malo ma joma nie sirikal kwelo godo makata seche ma in e sirikal ning'eyo ni nitiere kuo sirikal ne nitie kane onge kuo sirikal tang'omiyo natimo digitalization ok natimo digitalization mondo wadin go kuo tanga mono sirikal chungo kuo ni nikech ing'e gima penjo ni en ndalo mani tiyo ne jatend piny Kenya William Ruto ni yie gi chenro mare mar better bottom up economic agenda ang'o molokore sani pod yie kode koso pod en gima yie go koso koro onego wite oko bottom up economic transformation agenda mane wan godo ne ber kaka ne wandike problem odhi wuok e implementation nitie pogruok e plan mondiki to gi plan gima bedo timang'o implemented ka donje sirikal iyudo ka ji pachgi lokre priorities change iyudo ka plan mane un godo cha jomoko koko neno ni magi gik madhi budho jomoko koko neno ni wacho chak gi projects kama ji nyalo yude pesa pach ji koko lokre donje no e sirikal mane tabu ma wan godo ibet gi plan maber to kidonje sirikal tiyudo ka koko paro timang'o paro lokre emomiyo gigi dwaro gimiluongo ni transformational leadership nikech kidhi e sirikal sama idwa kelo change idwa kelo lokruok cartels moko bende yude ang'o e sirikal kar kanyo ka ok ina strong leader manigi will mini wa fight godo corruption ibo yudo ka nitie gimiluongo ni resistance to change joma dwaro lokruok e sirikal to ka ok itang tiyudo ka gi capture another problem ma wan godo en ni sirikal mowuok cha ne nitie cartels to kidonje sirikal manyien ka ok itang tiyudo ka cartels mane sirikal machon cha ochako duoge sirikandika koro kendo gilokre tenda prenywasi ang'o nikech moko kuom gin gi orak maringo kuimi ma pod dhi mbele koro mago gik midhi chungo kichungo orak mar ng'ato to nyaka ichule ok inyal chungo running contracts nikech mano nigi legal implications en mana ni sirikanda ok abibedo gi contracts manyien ma facilitate kuo wadonjane weche mag thieth nikech wuoyo weche mar uchumi wach mar thieth idhi timo nang'o shani onego chunge koso onego dhi mbele koso inene nang'o komite ing'eyo sha nigi challenges system no ok oti maber iyudo ka ng'ato dhi osiptal achiel to yudo pesa mar sha mathiedho thieth achiel to ng'at machielo mane kendo nigi tuono to odhi osiptal machielo to yudo ka kendo system okano ok ti koro en gi teething challenges onego wari engineer onego wari review mondo wane ka ang'o monego watim mondo shano operate at optimal capacity level ang'o monego tim ok magi gik makoro nyaka iduoke nikech ine midwaro kom mar telo mwawuoyo sani gole koso itime nade nitie gik moko ariyo masetimo
an gi committees ariyo mag experts masefomo. Achiel kuomgi en experts ma health sector, achiel kuomgi en health experts ma education sector. Adwa ni gingi health sector duto te in totality, share inclusive, mondo gingi ani to challenges ma wan godo, ang'o monego watim mondo waringineer health sector. Nikech ane pacha wuon, I believe ni Kenya ka wan gi pesa ma kwatiyo go maber to wanyalo bedo gi thieth manono e public hospitals duto te. Kendo wan gi pesa moromo kwa dino kuo, mwanyalo bedo godo gi free primary education. Kendo wanyalo bedo godo gi free day secondary education. The rest are details. Emo miyangisi ni wadwaro experts mondo analyze mondo miwa recommendations makwa donje sirikal ni ok ni wadonje sirikal kure kwadwa chako ng'iyo kaka waloso problems. Paro mar ni nitiere pesa ni donge ma jatend piny Kenya manitiyo ne William Ruto gi jalupne machon Rigathi Gachagua ne paro ni Kenya nigi pesa to kane gidonjo to gima ne gikuongo yuago no ne nang'o, gima ne giwacho gi dongere ni empty coffers, giyudo ka pesa onge. But you have to create it. Pesa oka from nowhere. Nyaki bedi creative mingeni to pesa jiti mangoa idhi golo kanye. Ineno problem ma wan godo ka en ni joma chulo, joma nigi yuto Kenya ka thin. Onge ngeni sirikal cho onge pesa ne wuon. In gi an ema chulo suru mondo ka sirikal obed gano gi pesa. To ka joma chulo suru gi thin, matin ni pesa minyalo choko bende angoa thin. Maka kuro chuno ni nyaki chok pesa mang'eny tema mi itero suru malo. An program man godo, plan man godo en ni mondo wa widen the income bracket. Joma onge pesa sani ma onge gima timo kaka kijende manie jua kali sector, joma mine, ma nyalo loko ohala to onge kaka giloko ohala. Wane kaka wanyalo tero pesa e sectors manigi potential to sani ok operate at optimal level ni mondo wakel gi income bracket, kwa kelo gi income bracket gibo bet pesa ma ginyalo chulo gano usuru. Matin wanyalo duoko rate mar usuru piny to wachoko kata pesa mang'eny moingo mwachoko sani. Jatend piny Kenya masani William Ruto tayo Kenya yo maber koso marach. Tango momiyo an awuok e sirikal. Ok awuok e sirikal nikech aneno ka weche obaga. I believe ni nitie gik manyalo timo maber molo kaka sirikal masani ni timo ang'owa timogi. To kanyal timo those changes ka ne sirikal. Nikech mano ji ne paro ni in kaka ne advisor mare nonego bed ni ng'ise seche ma in kanyo ni jatelo gini dhi marach walose kama. Ing'eyo ka in advisor tiji chakre chiwo advice to kendo rume chiwo advice. Ichiwo advice, kisechiwo advice, koda advice nino koro bedo taken, that is not part of your preserve. Mano koro decision mar ng'amimi ang'owa, ng'amimi your advice. Ana believe ni portfolio mabet gode sirikal tetere, ubed kane CS for ICT, kata deputy chief of staff, advice no nega chiwe sirikal na chiwo kaka dwa. Beno winji. Mano kanye ematabu nitie. Nikech kisechiwo advice to kidin control of implementation of that advice michiwo. To gigi nyalo mna bedo gi capacity mar implementation ka ine ma in malo kucha. Emo miyo sani ko adwa bet malo kuno. Mondo koro advice mase bedo ka chiwo ni jigi ko amira advice jana wuon mondo implement gi mondo akony go jo Kenya. Wach mar implementation isenuo edereyo kata keto gik moko e tim. Ang'o mane mono telo mar Kenya keto gik moko e tim? Kabagen? Ang'o mane mono telo mar Kenya keto gik moko e tim? Nikech yuago wach mar implementation ni ma koro tieng' mar adek me kuri wuoye. Yes. Ni implementation ok dhi makare. Yes. Ang'o mane mono telo keto gik moko e tim kaka winjruok no? Mokwongo nyaka ibed decisive. Nikech wan nitie ji e sirikal kare ni matimano ma resist change. To kapo ni be me oluori gi jok moko, ma ok abed aligned to change agenda mar inoero, to koro ni joge miwinjo wachgi, then ok inyal implement the plan ma in godo. Ng'a gire midwa dhi godo e lweny ni? Nikech ok inyal ringo kendi. Ok anyal ringo kenda, to da bed ni gombo na wuon, kapo ni jo Kenya nyalo winja. Daher tiyo gi jotelo moko manyien, manigi paro kaka mar Eliud Owalo. To ka jok maneno gi mosiwuok ni dwa chung' koda laro koda kom president gi ni ma jo Kenya ng'iyo na achiel kuom gi ni ginyalo yiero, to onge lokruok mwa bobet ko Kenya. Nikech asetiyo gi jogi ang'egi. Mana tele campaign mar Raila cha. Ok Raila mane presidential candidate, Kalonzo ne co-principal, Wetangula ne co-principal kanyo. Dong, atiyo kodgi kina ng'egi in out. Ka wuok kanyo, madhi na dhi chung' kibira cha, adhi achung' gi party mar Umwami, Musalia. Be atiyo kode for quite a while. Ka wuok kanyo chakre 2019, achaka tiyo gi ng'a? Gi Ruto. Mwaskuma modonje ang'o?
modonje sirikal. Ko jok mine no se wuok kae ni mawacho ni gidwa bedo president. Deputy president sani be Gachagua ni be ok ne deputy president sirikal Ruto ka be watiyo kode. Jok much se wuok sani mawacho ni gidwa bedo president. Ok ane lokruok ma ginyalo kelo. Emomiyo an awuon dakwa jo Kenya ni ka gidwaro lokruok madier gigoch ni ng'ama nyien, ng'ama nyalo manage resources ma Kenya ka, not career politician. In fact, kanyo chapo dane sirikal, achiel kuom gik momiyo awuok e sirikal, kana awuotho kata ka inspect projects mag sirikal. Jo Kenya nyisa ni to in gi paro maleo kabisa, kendo wi ler. To joma in go destal sirikal gi eki, dakane ka pachu ni kanya chiel. Wan sani waolo gi jo siasa ma wakongwe mosebede siasa throughout nikech gimiyo wa promises mang'eny to ka gidonje sirikal to wigi wil gano gi jopiny. Ang'o ma moni wuok mondo ibedi chung mondo wagoni kura nikech waneno track record mari, waneno ni nyalo rito resources mag jo Kenya nikech tabu man go Kenya kaka en kuo mar resources. To kare ng'ano midhiriwori go apenjo ni kendo nikech ok inyal timo gini kendi. Isewacho ni jomochungi te onge mineno ma pachgi nyalo loko piny. Ok ochuno na riwo gi these old guards. Nyiso ni jogi te ok idwa chungo, Kalonzo ok idwa chungo, Rigathi ok idwa, Sifuna ok idwa, Mudavadi jogo te. Riwruok gi ng'ato ok onyiso ni Eliud Owalo dhi olu bang' ng'ato o support ng'ato kendo. Nase support Raila 2013. Iwinja? A support ka gin gi Kalonzo gi Wetangula, but ina support gi Karidi Adeko ka gin ticket achiel. Achaka tiyo gi Musalia, achaka tiyo gi Ruto. Kwani an nonyuola mane mondo alu bang' jomoko? Ka wacho koro an Owalo ni wang' ni ok adwa luwo bang' ng'ato, adwa ni mondo adhi atini jo Kenya, ere tabu kanyo. To kata bed mane gine makoro gidwa luwo bang'i, ng'ama da yie tiyo go. Adwa tiyo gi kijende maonge tije. Mano stakeholder segment achiel, mano stronghold achiel madwa tiyo go. Adwa tiyo gi jok matiye sirikal sani musuru ni malo makochopo giko dwe to gionge pesa e ofuk gi. Adwa tiyo gi joma mine manyalo timo ohala to onge pesa manyalo timo go ohala. Adwa tiyo gi jopur manigi lope to onge inputs kata iyudo ni gionge pesa ma ginyalo ng'iewo godo gik machalo kaka fertilizer mondo gipur go maber. Adwa tiyo gi jolupo magolo rech e nam to rech gi uso at throwaway price nikech gionge refrigeration facilities ma ginyalo preserve rech kapok gitimo ang'oa, kapok otero oko kucha. Adwa tiyo gi jok manigi lope mikunye goldi to sani yudo ni jok ma oloka kuche mabiro ka to lodho goldi ka to dhi gi pesa duto te to wegi maonge ang'oa pesa. Value chains gi joma dwa tiyo magi strongholds. To jogi bise yudo gi nikech gimomiyo penjo ni en ni nyaka ibede gi ji kuonde duto te constituency 290 gi te ward 1450 gi te nyaka ibede gi ji nikech idwaro telo mar piny Kenya. Yes. To wachaka ne gima chiegni. Jalup ni en ng'a? Jalup na mano gima botimo next year, early next year. Sani piny pod chon sana ma ok inyalo wacho dynamics, political tectonic plates bro change ok in step. Bentie jomisego godo mbaka. Nitie jomasego godo mbaka to kendo gin jok ma aligned to my school of thought. Sani nikech ng'ini penjo mapenjo ni en gima nyakwa bed go gadieri nikech ilaro telo mar Kenya. Yes. Ma koro ok en telo makaluo. Yeah. Nyaka ibede gi ji machalo joma nyiso sura mar kuonde mopogore opogore. Kane wa launch party mar People's Prosperity Party. Ne wan gi ji moa West Pokot, ne wan gi ji moa Turkana, ne wan gi ji moa Kajiado, ne wan gi ji moa Kilifi, ne wan gi ji moa Taita Taveta, ne wan gi ji moa Nairobi, ne wan gi ji moa Kiambu. Joma athuru wa kucha, joluo bende ne nitie ang'oa? Ne nitie. Siasa ma ok abitimo en siasa mar ukabila. Ok ne gima timre kar kae ni tabu ma wan go Kenya kae. Ni kidwa chung to ng'ato dwa ni mondo idhiri jo dhodu kucha, ni mondo idhi chok dhodu, then kendi chak idhi ir jatelo moro manyalo choko jo dhodgi, kendo uriwu gi jatelo machielo manyalo thoko dhodgi mondo ne kaka unyalo donje sirikal nikech un gi numbers mag ukabila. Kuse donje sirikal to upogru lemo to wiu wil gi jo Kenya. Mane siasa ma ok abitimo. An adwa tiyo gi this value chains. So value chains minena awacho nigi gi kata cross. Ka gin jopur gintie Kenya mangima. Ka gin jolupo gintie Kenya mangima. Iwinja? Ka gin joma kunyo goldi gintie Thurwa kucha, Nyanza kucha, gintie Western kucha. Iwinja? Ka gin joma tiye sirikal en sirikal mangima moting'o kabelde duto te. Siasa monego waloki
monego wawe mwa yike bur en siasa mar ukabila ni wasetime since 1963 poko konyo wakendo ko bi konyo wa kwa dhi mbele kucha. Okay. Iwacho ni nitiere joma ng'iyo ni weche chenro mag thieth gibro ageno ni gibro mi report. Yes. Koro iwach ni kendo gimi report kapok adonje sirikal. Wano paro ni dhi mi report no kata kapok ichako ng'wech nikech manifesto nyaka ikete ni idhi timo achiel ariyo. Yeah, manifesto mara en work in progress already. Okay. Gidhi mi report machiegni another 2-3 months asebedo gi report ego. Mondo mi wang'e ni chenro mari en ang'o mar thieth. No. Ang'o midhi time thieth ka iwacho ni achiel ariyo adek. Gima ng'eyo ni thieth nyaka wabed gi free health. Okay. Yeah, osiptande mag sirikal te. Koro donjo ni financing pesa ne da wuok ka. Yeah, mago now are the details monego watim ang'o monego wawako to wadino kuo. Yeah, to kendo wadino wastage e sirikal wabiro bet gi pesa ma moromo. Mano weche mag thieth, weche mag puonj be iwacho ni nitiere joma ng'iyo. Yes. Weche mag korka somo koni ng'ane ne Trevor. Kibaki mana nyocha ni 2002. Donge Kibaki ne nigi free primary education. Kibaki nogolo pesa gani? To wan ana wuon mabet kane kana athin kane primary na wuok dalawa ta wuotho gi tienda adhi hospital bondo maonge parent moro motera ithiedha to kenda wuok ang'o adok dala mano ne free what free health services pesa ne wuok kanye mano nyiso ni gimo nego wapenjre ni to where did we go wrong pesa mane nitie sirikande machon ka ne gidhi kanye momiyo sani wa struggle wawacho ni ok wanyalo bedo gi free education to ok wanyalo bedo gi free health weche gimoro marach motimre kore ka weche mag tich mar ojende dhi timo nang'o nikech mano e gima be yawuoyi tich onge digital gi creative economy mana achiel to gi sports digital gi creative economy kaka wan gi kijende mang'eny mariek ma kwa puonjo gi digital skills makoro gin gi digital skills to tije tinde nie kompyuta kama ng'eny watudo gi kembe manyalo ndiko gi gitiyo kababa kata bed mane gin e ot to gitiyo to gichamo pesa kendo ichulo gi in dollars kata foreign currencies mana achiel mar ariyo en sports ka wan gi potential kabisa kendo sports I'm very passionate about sport kendo asebedo ka konyo teams ma Kenya ka obed mag football ing'eyo sani asebedo ka konyo Gor Mahia an patron mag Gor Mahia asekonyo bet ka konyo AFC Leopards asebedo ka konyo Nzoia Sugar asebedo ka konyo Shabana Kakamega Homeboys Vihiga United kata Mulembe United en space mane a lot of enthusiasm nikech an a soccer fan kendo ng'eyo gimonego watim mondo wakony joma nigi talent mag adhula onego wa establish talent centers identification centers mondo wa identify talents e kijende kata joma nyiri kapod githindo these talent development centers nyaka gichakre gi piny kucha ok inyal gero talent gi malo ka ichako gano gi grassroots kidok chien 1980s Harambee Stars ne nigi a very strong team mane winga Eastern Central Africa Club Championship year in year out to mano timre mana nikech ne nitie Olympic Youth Development Centers manotel gi jaman moro ni Bernard's Goal iyudo ka moko ne ni Nakuru moko ne ni Kisii jok mane ni Harambee Stars at that point in time ne gin products of those youth Olympic centers mano nyisi ni wan gi potential Kenya ka so long as ni wan gi an enabling policy framework to kendo wan gi dhano who believe in good governance ma ok ni sports en kami kwale pesa sports kawuono and big business and wasenene kata mana jotuko ma Kenya kaka Dennis Oliech gi dongo wuok kama odhi gocho France Mariga McDonald Mariga wasani vice chairman president Mark FKF dongo dhi gocho nyaka Italy Wanyama Victor dongo gocho nyaka kanye ugocho nyaka England okochuno kawuono e Kenya makawuono kata piny makawuono ni nyaka ngato som chakre primary nyaka university kaka ne wasomo cha nie ko yud tich kama ngato nie gi talent no emonego wa support mondo excel ye wan gi nyiri manyalo go netball wan gi athletes Rift Valley ka kodwa set up high altitude training centers ni athletes kata mana dek area machalo kaka Iten kata Marakwet Elgeyo Marakwet geni wanyalo exploit the full potential mar these athletes wan gi talent e basketball wan gi talent e rugby wan gi talent e ngowa e hockey problem wasebedo godo and bad leadership and bad governance in sports so mano is another space mwanyalo konyango wanyalo konyo joma thindo koka tuke ping'iyo kaka sirikandi dhi bedo tend migepe kata cabinet slots onego gibed adi kaber e sirikandi nikech ikoni nitiere kaka idadhi lero sirikalni mondo gibed machwe ahinya onego bed ji adi nikech sani wang'e ni gin ji 22 jolup gibed nitiere ji mokadho okochuno ni wabed gi ji 22 go ineno ni onego bed cabinet secretaries ema wacho ni okochuno ni wabed gi ji 22 kiloso structures organization structure onego kuonge determine functions midwa timo
en ang'o midwa timo nikech in gi plan sama idhi e sirikal cha idhi ang'o idhi gi plan mar gimidwa timo ka in e sirikal to kisebet gi plan no titimo gimiluongo ni functional analysis functional analysis ni emonego bed ni form structure kaluwore gi plan mari tiyudo ni nyalo bet gi ministries 14 kata 12 gimibet go ok ochuno ni dimna gima constitution wacho sirikandi dwa kitadi mano golure gi functional analysis mwago timo at that point pok wachopo kanyo still okay. Ta believe ni ok ochuno ni wabed gi 22 cabinet ministers wanyalo bedo gi fewer cabinet ministers mana kaka bende ok ochuno ni wabed gi counties 47 mano be discussion monego wabed godo one day nikech an kaka Owalo e pacha wuon aneno ni onge tiende bedo gi sirikande mang'eny to wachulo manosara ji mathin pesa go onego bed ni wapush odhi piny kucha mondo kony jo Kenya kuma jo Kenya nitie e weche mag pur kata e weche mag lupo gik makamago kata e weche mag nderni kata e weche mag osiptande kata e weche mag skunde kar bet ni un gi ji mang'eny tichulo musara to musara ni konyo mana few people to masses Kenyan masses to chandre piny kucha ni counties go nego bed adi kaber counties are wabed ki counties aboro yes kala provinces machon along the old provinces wanyalo bedo gi counties there at that level mano nyaka dhi mana referendum koro yes to koro ntiere joma penjo ka ndie penjo moko donjo ka mang'eny Nixon Auma Jagongo ni an nyawita ka ndie Trevor penjo no Owalo ni wiye to ler ndi lakini ka deber to de urito nyaka 2032 nikech opinion poll nyiso ni Ruto ema pod pek ing'eyo ndalo moko ne akeni ne 2007 aparo 2005 bang' referendum referendum ne itimo opinion polls to ni ng'ama ni malo en mana Kalonzo to ka time sudo tiyudo kang'oa ka graph no bendo chako timo odok piny bas no penj Raila ndalo no ero ni to opinion polls gi ma ini ok wane kata mana ki future ni ang'o matimbe to nodwoko jogo wacho ni gini sani ngini pod piny chon makitimo opinion poll to opinion poll no en mana based on face mar ng'ato how handsome somebody is ingeni ka such campaign podi an kapok achako kata mana campaign sani kwe kadwa chako campaign nyocha timo mana gibiluongo na awareness creation sensitization about my candidature gigik madwa timo sani ko kadwa dhi piny e grassroots mondo achaka no campaign na set up structures party koro wango PPP ma bende ideology mare and distributive social democracy but ni golo pesa ilwet ji mathin mani malo sirikal titero pesa piny kucha kuma jo piny nitie kore kadwa chako campaign e grassroots kucha omiyo I'm not worried about opinion polls mitimo sanege ka en January next year kucha kata February next year then I would be worried omiyo kusani ko kridhi chako campaign adwa chako proper campaign asebedo mana kati mo sensitization chenro mari chalo nade dhi chako gikanye ingeni an okana regional leader adwa bedo president marang'o mar Kenya Iwinja koro anyalo chako campaign gi any part of the country pokiamwa no okripokamwa I don't need to think because I've got structures and structures in each and every constituency in this country ingena sebe telo ni presidential campaign Trevor 2013 tukendo campaign mar Ruto libenyo janti onge constituency mora mora Kenya karka ma onge ngato manyalo gone simo direct ma wuogo ma tim na gimore constituency no kata apenji gima timre constituency an gi structures makata kadwa madhi Taita Taveta kinyi abro activate kadhi bedo gi yango gi joma romo kuno kata dwa mana dhi Kilifi kinyi agoni ng'ato simo sani kinyi an Kilifi tabet gi meeting kuno we achak campaign ingeni ndalo moko we ndadwo kichien mathin ndalo moko na chung Kibera to jinoko nani o kinyal dhi chung Kibera nini kech maeni bedroom mar jomoko tunakoni ni wajo Kenya no wate na chung Kibera kose ne okachung kendo ne en campaign maliet to nago kwano madine Ruto we biro gi Mariga macha na anguka nayo to ma okipenjo ma aneno ko wuok ir ng'ato ni Alphonse ko wuok Kibera Nairobi wacho ni penj na jatelo ni to ka koro kura ma Kibera ema notame yudo ere kako biro yudo ma Kenya ma Alphonse ko wuok Kibera Nairobi to campaign ma Kibera cha ni neno national campaign ko sinen campaign ma constituency en openjo ni kono kiyudo ma Kibera to koro ma Kenya aduoke apenjo mondo aduoke campaign notimre Kibera cha ini kinyalo pare by election ma Kibera ne national campaign ko sinen campaign ma constituency ano awuon kako Owalo na chung kenda
joma nochunge parties mamoko iyudo ka okelo leaders from all over the country. Nena national campaign. Yeah? Ko na be against the tide. I believe Nina perform extremely well, especially environment mango ma hostile. To kata sani dong podi against the tide. An incumbent mabe nitiyo ne opinion poll manyiso ni nitiere jomoko ma job piny neno molo isani iwacho ni opinion poll to ko badi biro ng'iye ka dwe mar ariyo gidi kuchuchu, but sani dong tire joma osechako ng'wech mani mbele, which is okay. Yeah? Nikech ngata manie sirikal nyalo bedo gi power of what? Power of incumbency. To bete sirikal no bende manyalo bedo waterloo mar ng'ato, downfall mar ng'ato. Sani ka jo Kenya ywak ni gionge pesa e ofukgi to gionge chiemo e mesa, ng'ama bedo blamed? En Owalo koso en ng'ama otelo sirikal? No duoka, apenji adwa ni duoka. In emi duoko penja, an apenjo penjo. In emi wacho na. In emi dwaro tend piny Kenya. No, kata ka dhi Eldoret. Kata ka dhi Nandi. To ginyisa, no, ndalo moko nadhi Eldoret, kata kamoko nadhi 10 to be specific. Abia yawo market, abia yawo ICT hub moro, a polytechnic moro. To jo ginyisa ni ng'eyo gigi to yawa. To kaponi waonge pesa ufuko, to chiemo be waonge go e mesa, kura ok oyudi. Mano ginyisa kucha iteno. To gi message no en gima kamora mora midhi e Kenya ka jibro repeat the same thing. Kamora mora midhi. Gima kikine jok ma oting'o pesa gi gunia gi. Nipogo gi. Mago leaders. Ja Kenya onge pesa pich kucha. Gimonego wapenjre ni to pesa miting'o gi gunia ni owuok kanye? En mar jotelo mating'e gi gunia ni kosen mar ja Kenya. Nikech ja Kenya machulo osuru. Mane gimonego wapenjgi sama giting'o pesa gi gunia magiluoke go. Be imulo wach mar pesa no be e yo makare nikech IBC notemo yango ni presidential campaign kaber to konego be ni kadho bilion 4.4. In gi bilion 4? Ok ochuno na bed gi bilion 4. Trevor, asebede presidential campaigns gi. Mana tele campaign mar Raila ne nigi bilion 4 no cash kamae no onge go. Nyocha ane campaign mar Ruto ne neta nigi pesa no onge go. Gima timre ni private sector kata Kenyan masses finance campaigns kalure ga agenda marano mar ng'ato. Onge presidential candidate moko Kenya ka musitiyo gi pesa ne e presidential campaign. Pesa wuok ga kuom jo Kenya. To gibuom na mi pesa ka gineno na agenda ni notimra ng'oa ber kendo bed aligned. Ginen agenda koso gidwaro ni mondo migi kom ka kuri donjo. No, mano taban mano kadwa. To koro garibo do pesa nango. Nikech tije mabro kelo ni pesa to wacho ni CS moro mari. Mano kadwa. Gima timre, mane mumi wan gi tabu. Seche waloko sirikal tiyudo ni waloko mana bunge to ng'er manie i bunge kata pod odong' no ng'eche ka. Mano gima ok abitimo. Gima timre kichoko pesa kuom individuals molo jo ohala madongo gi. Kidonje sirikal ni to koro gi hold ya ransom. Gidwa ni megi tenda madongo moko ma iri jula. Mano kadwa. An adwa ni kabo yudo support, tayud support kuom jo Kenya, financial support mana kuom jo Kenya. To kochuno no bed pesa. Adwa ni kadhi campaign Murang'a to ng'ato nyalo nyisa no Owalo ibiro Murang'a kaka an gi public address system. Kikiting public address system wabumi. An gi stage wabumi. An gi pick up wanyalo luore go kwalando wachano wach rally. Okochuno no bed mana cash. Wanyalo bedo support in kind. Mano gin gik mathindo makata kidonje sirikal kucha tionge gop ng'ato. To kidhi iri joma dongo gi ng'ato golo ni bilion 2, kata golo ni milion 200, ng'ato golo ni milion 50. Onge ng'ama miyi pesa nono environment mar siasa. Omiyi no neno ni ka kidhi donje sirikal kacha tinyalo konye kwelo. Tan kanyo kako Owalo aonge nikech akoro idhi ng'e nade. Nikech seche ma gikelo ni go to gikel ni go ni akonyi mondo abi kwel kodi mbele ka. Apenji e gimoro. En ng'ama kelo ni pesa to gisini akelo ni milion 100. Trevor, asebede private sector as a consultant. Higni 23 kapok adonje sirikal. Private sector players gi ang'e gite. Nikech Kenya ka ane matimo strategic plans mang'eny Kenya ka obed mag sirikal obed mag private sector. Onge corporate executive Kenya kama kia. Kenda ang'e gi timbegi. Iwinja? Asebete sirikal be. Jok matemo timo tenda madonge sirikal go benda timo ang'o? Ang'egi kenda ang'egi gi their intentions. Onge ng'at moko Kenya kama bukelo na pesa mar campaign makia ni en ng'ama nadi. Ang'e jogi. Have been around bwana. Yeah. Chinga majo ni Trevor Musna mheshimiwa Owalo yie kode kabisa kendo sera mar PPP beyo kabisa nyalo biro konyo piny Kenya aonge lwedo kabisa ma ochieng' riako jako kise
Machielo bende wacho ni Honorable Owalo nowuondowa wach mar gero factory mar rech osebedo e sirikal higni buora to ne pok owuoye wachno. Ma Elda Mugambwa. Ing'eyo, pok abedo president Kenya ka. Anyalo bedo gi ideas mabeyo. Yeah? To aonge decision making capacity. Mondo atim ang'o? Mondo implement gi. An kanyo jane sirikal nitie gik matemo timo mabeyo mang'eny kabisa. Sana thurua kucha. Kapo nowacho kata nikech rech mani thurua kucha. Nitie gik projects mang'eny ma initiate madhi mbele kata sani. To kendo thurua kucha ang'eyo gik monego atimie koyiera president. Mokwongo adhi tieko loso Koruso in dam. Mondo konywa wach mar ohula machendo nyando higa ka higa cha. Kendo konywa korka pi, kendo konywa korka stima, kendo konywa korka pur. Mar ariyo en Kisumu International Airport. Adhi upgrade mobeda True International Airport mar cargo mwanyalo golo reche nam to watero loka kucha direct. Kata wanyalo golo chiemo e puodho to watero loka kucha direct. Mar adek en Lake Region Ring Road. Ma Busia to ringa do nam modhi nyaka tong kucha, Migori kucha. Mano biro yawo counties mathurwa go eko mondo waloko hala among those counties kata waloko hala gi Uganda kata Tanzania and the wider East African region. Mar ang'wen en kembe mag sukari gi. Kembe mag sukari gi sani gin e lwet private sector. Tane pacha wuon kaka Owalo daher ni ka kembe gi obed e lwet private sector, jopur obed majority shareholders e kembe go. Kendo ka donje sirikal, kendo gima biro timo mokwongo en hakikisha ni kapo ni nitiere gowi moro mar jopur dhiang' mapok achulo. Ka nitiere pesa mar joma ne tiye kembe gi, nikech nitie joma nyo gole kembe gi mane gin employees mag sirikal to sani pok ochulo gi nyaka sani, to private sector players gi pok ochulo gi. Adhi chulo gi immediately. Adhi reorganize this sugar sector. Mar ang'wen en korka dhahabu machalo kaka goldi. Thurwa kucha iyudo ni gima nyisi no kuny goldi obed makalda, obed kata mana game kucha, obed kata thurwa asembo, saradidi kata lumba, kata mana wagusu sakwa kucha. Gima nyisi no kuny goldi en mana buche madongo dongo, ma ji lutre to tho. Ok ine ka gima mar weg puothe gi olokre. Mano wabo loko policy framework gi chike ma kamra mo kunye goldi 60% mag resources mawuok kanyo nyaka doge kor gweng kanyo. Mar ang'wen en Migori kucha wadhi to waketo gi miluongo ni abata. Research oseprove ni quality mar dhiang' ma Migori kucha en very high. Wanyalo bet ka abata kanyo, wayang'o dhiang', wa process to watero, wa export directly to Dubai. Pesa biro thurwa Migori kar kanyo ero. To kendo pien dhiang'. Sani yudo ni wayang'o dhiang' Trevor, pien dhiang' wauso siling 50. To ng'ama ng'iewo kuomwa pien dhiang' ni kawe to tere Italy kucha, obedo process to loso wuoch adi 3. Oduogo ka ouso wuoch achiel siling 15,000. Matin ni pien achiel onyuolo ne siling 44,000 gi 950 profit. Mano gima nyaka wa sort out mondo wabed gi processing facility thurwa ka mondo wa process to waloso wuoche karka to wauso ni nyithindwa manie school wuoche at affordable price. Kwa dhi Kuria kucha wan gi rabuon madongo dongo. Wanyalo bedo gi potato processing factory kuondego. Then wabet gi fish processing plants kata factories e dho nam. Iwinja? Then wamiyo kijende pesa. Magiti beto ko jua kali to gimine pesa magiloko go hala. We will be good to go. Wan gi the potential. Yeah? As a region. To where with all. Yeah? Mondo mi wa implement gik monego bed ni timre thurwa kocha. Mage gik maonge. Adwa ni mondo walok our mindset. Dongruok ok en miyo Owalo tich e sirikal. Kaka an individual. Ndalo moko mne Moi president ne wan gi constituencies 19 Nyanza kucha mag Luo. To out of those 19 MPs, ji 18 kuomgi ne nie sirikal kaka ministers kata assistant ministers. Iwinja maber? Mano ok nokelo dongruok thurwa kucha. Dongruok mabu konyo thurwa kucha en projects madongo dongo mine na wacho gi. Ok en miyo Owalo tich e sirikal kata miyo ng'ama chielo tich ang'oa e sirikal. Mago wasebedo godo pok okonyo wa thurwa kucha. Okay. Iwinja? Dongruok bende ok en ting'o pesa e gunia tidhi timiyo mine moko kawuono to kiny to kimigi. Mano ok en sustainable. Jomoko wacho sani ni joluo nego beni wuoye dwol achiel.
nitie jomoko moyie ni gin jo broad based, nitie jomoko mowacho ni koro gin jolinda mwananchi. Ne joma wacho ni in mikori ndhogo anyuola ikati pogogi, iwacho negi nang'o? Bin gi dwaro mar riwo oganda ma joluo ni. Adwa ni mondo giriwre mondo giunga lwedo. Tadwa bet president mar Kenya, ok adwa bedo president mar joluo. Tichako kanye? Ng'ato nyaka chake. To dala ne ma ji temo wuoyo duol achiel ni jomoko jo broad based, jomoko jolinda mwananchi. In ibiro ketho negi. Ok aketh ni jaluo, onge jaluo mochung president. Ane machung president kaka Owalo. Nitie jaluo mochung president malaro go onge. Ng'ama koro dwa chung ema wuo bet ni laro koda. An onge jaluo mochung president malaro go. Jok moko mochungi gin jo ang'owa dhoute mamoko. To kendo en haki gi, I have no problem with that. Gima ok inyal yie ni wacho ni jomoko wacho ni onge jaluo manyalo bedo president 2027 no reach 2032. Mano nikech ang'o miyo jaluo onge manyalo bedo president? To joluo nitie mariek machalo Owalo mosomo maseno kaka an. Ang'o miyo wacho ni joluo ok nyalo bedo president? To jomoko mawacho ni isetiyo gi jogi te mana kaka ni wacho ni to ginyal kelo lokruok, isetiyo gi Raila, isetiyo gi Ruto, isetiyo gi Mudavadi, isetiyo gi jogo te. Tasebet president. To jogo wacho ni in ng'ama loko pache ding'eny. Kinyi loko rika mani eri kaka gibro yie kodi mondo giyie ni ito kori bro chung kod gi jopiny ka joma nin godo ka emini seruko makoro kiti kodi. Apenji gimo Trevor. Jotelo giduto te mosebedo ka dwaro na ti kodgi chakre jok mikwano gite. Gin gi fu ang'o miyo gidwaga na ti kodgi? No, I'm just asking. In no kidwa tiyo kodgi? No. Gine mane gidwari? Ang'o miyo gimanyaga na ti kodgi? Nikech ng'e an gobuongo. Gine mane gimanyi mok gine. Obuongo masebet ka tiyo go ni joge ni sana dwa tiyo go ni jopiny. Tabu man go sani ni ji believe no Owalo nyaka ti ni ng'ato. Kanyo ko en kiwango masekalo. Asetiyo ni jogi te to kane lokruok. Kendo jogi asnyisi ni ang'e gi te in and out. Kapo ni jogi ema jo Kenya ng'iyo ni nyalo kelo lokruok Kenya kata den kaka wan gi tabu. Kada President Ruto gine ka nyalo kelo lokruok. Tapenji sana no sebete higa di serikali gini adi. Yongi higa 4. Udong higa di achiel. Ang'o modwa timo higa achiel modogri mapoko timo higa 4 mokalo. Ok ineno lokruok mano kelo kata ndalo mani tiyo ne nok kelo lokruok kamoro achiel. No, nitie gik motemo timo maber. Ka nitie kama timo maber to nyaka wejino timo maber. Donge. To tabu manitie kawuono ni ja Kenya onge pesa. To ja Kenya struggle mondo ket chiemo e mesa. Kati ger manang'o to ja Kenya onge pesa to ja Kenya onge chiemo. Is a zero sum game. Idhi chungo jo malaro kombe gi kuonde gi duto te. Yes. Kaka PPP. Yes. All positions. From MCA to the president madichung. E counties prangwen gabiro gi te constituencies miario prochiko gi te. Not necessarily. Not necessarily. Wale timo gimiluongo ni mapping. Ing'eyo ni na presidential race. Okay, spread yourself too thin. Yeah? Nikech ing'eni campaign ni mise wacho ni campaign is expensive. Ing'iyo kuonde mineno ka inyalo timo ang'o? Kuonde minyalo yude kura. Kura ana wuon ok asenyisi strongholds naka. Donge asenyisi jolupo ka, asenyisi jopur, asenyisi jo mining ka, asenyisi jo matiyo sirikal ka, asenyisi kijende maonge tije ka, asenyisi mine maonge pesa ka, mage strongholds. To bunge ka mondo mi chik midwaro kadhi nyaka ibed jogi moyier. No to gibiro dhi ataro mar chik midwaro. Abiro chungo ji kuonde ma strongholds na ginitie. Value chains gi strongholds na gin value chains ok gin kabila. Gin value chains. So value chains gi gin across the entire country. Okay. Abiro chungo ji e positions go. Okay. Duto te. But abo drogi from those value chains. Okay, aneno ka sakoro mai wawango wacho minimo gike nango. Idhi nyaka debe kosibro riwori gi ng'at machielo kosibro wek laro kom ni ka koro wecho wiro maliet. Inyiso jopiny nango. Let me tell you. Aningeni akaoga time mondo make decision. To kase make decision I'm a risk taker. Kase amua natimo gimoro tatime. Ane race ni kenda di bede debe, adi bede president. Kapo no udhi chono na dhi tiyo gi ng'ato, obiro bedo a post election arrangement. Yeah? Kendo agwadi jibe mondo bendo bed ready ni kaponi ane mayombo to gibed ready mondo giti koda in a post election arrangement. Omiye PPP ni onge nomination with the presidential candidate. No, adi seek the ticket. Nitie a process. Tinga madi lero kodi. Nitie jibang'eny and that's the essence of democracy. Ngata madwa chung president godhi manyo ticket. Abe adi manyo mna ticket. Okay. Sani gima wacho ni abiro seek ticket mar PPP. Monda tima ngoa monda amany go kom mar president. Gimi ayiero PPP ni nikech ideological orientation kata anchorage mare. Yeah? Distributive social democracy obedo aligned to my school of thought mar golo pesa lwet ji mathin maloku titero pesa e mases kuma jo Kenya nitie kucho. Okay. Emo me akwa jo Kenya gimuolo ni mondo gi dial *509 hash. Bas gi dhi to PPP kata 993 gibed members mag
People's Prosperity Party. Okay. Mondo wadhi gi biluongo ni Third Liberation. Right. Kanyakla. Wagol lweny mar Third Liberation ni Kanyakla. Kenya ka wasebedo gi liberation ariyo. Mokwongo ne en mar independence cha. Mar ariyo ne en multipartyism. Liberation mudong sani en mar uchumi. Mae liberation madwa telo ne emo yadwa bet president. Alright, ero kamano nyoko message gi. Mheshimiwa Eliud Owalo jalar content piny Kenya gi jatend PPP mano People's Prosperity Party. Yes. Wanodor ni mana hawi maber. Ero kamano Trevor. Ero kamano. Ibenda dwaro ni hawi maber. Akwayi bende ni kidwa chung nyakach kucha chunge party mar PP ni. Ka wadware fresh faces. Emo mi anawacho ni anaonge two term kata one term anamanyo fresh term. Ero kamano. Kadwa tiyo gi transformational and young and fresh faces like yours. Ero kamano ahinya. Nyasaye otelni. Mheshimiwa Eliud Owalo jalar content piny Kenya gi jatend PPP. Odwoko ni ero kamano kuom kodwa mbaka chenro mar duol mane kama we chenro mar duol kidieny mar ariyo Sadek to George Bati Daddy Cool bro biro mondo mi ogo kodu mbaka ong'is weche mosebedo katimore pachoka an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai anyakwar guok kocha pesa nere bangi. Mheshimiwa ero kamano.